onge piny mora mora e pinyni kata country mora mora manyalo dongore ka onge political stability. Kobedo ga mana ni pile pile nyaka president en ogaga siasa nyaka nochaka goga siasa kodwaro kura en pod luga motiyo go en mana macha pile pile. Otiyogi a lot of energy go siasa moloyo energy mane gitiyo go kata mindset kata ideas mane gitiyo go mondo gilos industries. Oro nyiso ni what we are doing is we are breeding more poverty in Kenya. Iyudo ni sani kata gi finance bill ma nyocha gikelo ma is over taxing people ni, the small businesses will barely be able to to perform kata ogibinyalo chung kata oginyalo tekeleza majukumu magi. Koro after they have overtaxed the small businesses. Small businesses gima miyo ajira mine kod vijande. To nyiso ni jogi boloro businesses to dok dala. Ka gidok dala the rate of unemployment bomedo ka sudo. Koro kaka jopiny gima anyalo wacho niya. Jopiny ol to awacho gani kumora mora mantie mofuni te okunyal tari gi wegi. Nyaka bere ngata chiel man gi wange. Koro wang mofuni kata jok mok nyal makenya ka en Raila Molo Dinga nikech en mosewuok oko. Nyaka bere ngama initiate a process. To kani nene no chake ntiere chuny boma ma Nairobi. Ok nodwar ni mondo ji owach ni ni en no beta no ngene ni jitagre ni bet mogen 250 to ken 250 nigi wacho ni akenen 180 gik machal kamago. No, the looking for public opinion, what is happening in the ground. To mane gima telo nego benetimo mano telo mawinjo pach jopiny kendo shida ma jopiny kale. Koro gimomiyo Nairobi ema nyaka to maandamano ni nyaka bed mongirore ahinya nikech ni kae ema thagruok bende kaka timre Kenya mangima thagruok ogurre Nairobi kaendi. To kaendi emantiere office president is the administration headquarters of Kenya. Koro onge kaka ginyalo wacho ni all the mandamano kata gik ma azimio timo mondo the people's voices to be felt, their powers to be felt, as article 1 of the constitution say ni magi gik manakelo tulo ndalo mang'eny mwanene mandamano nikech police tiyo gi teko mang'eny. To kisetiyo gi teko mang'eny kuom jopiny mabende ne wuotha to youths wacho ni gin gi street bash nikech ndalo mang'eny wana mana ka jogi wer to gikalo kuonde gi to en mana wer to giwuoth ka police to chodo tear gas live bullet gitiyogo. In fact, I think in the police acts kata in ways of handling maandamano onge kumoyene gitiyo gi live bullets. Nyiso ni these are the people who are causing kills. Apani kawuono gima dine sirikal otim dine giweya maandamano ni jopiny odhi adhiya maandamano gi jotend gi magiyie gogo kendo ineno ka giyie gi jatelo ma Raila Molo Odinga gi kwethne nikech kanyo to biro CBD kaendi noko nyiso ngato ni abiro CBD ni koro ni biur mondo ginene to ne gibiro gichako ywak ni baba maisha ni ngumu. Jopiny ol degi wegewe kawuono jogo dhie street wane kaponi kawuono gibo negre kendgi kata gibo kwalo town te gitieko mondo we want to know the reality nikech koro gik magisanwa in fiction. Mogi kadawachi Article 37 wacho ni the people are allowed to go picket, they're allowed to go demonstrate unarmed very peacefully. Koro onge kaka wanyalo wacho ni kaka awinjo kaka the president ndalo mang'eny wacho ni Kenya is a democratic country, we are governed by the constitution. At the same time double speak to wacho ni abro deal kod joma